Odiechieng' machielo, thuolo machielo mawadwa ni wang'iyane kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Mabota e chenro ni en Andrew Otieno, yiena mondo mi arwake daktari wa obonyiso ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage kae to ene modhi miwa topic kata twak wa odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari e chenro mar penj laktar. Mano an Dr. P.A. Owino Oduor, an ja Lagos Siaya. Lochruok masebet go en mar orthopedics kata tuoche mag leche, choke, sana bang' mana se specialize tuoche mag lwedo miluongo ni hand surgery. Dr. P.A. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono nikech ka wang'iyoga fuoni mopogore opogore mag del kendo warwaki mondo mi bed thuolo ikonye oganda waga kod lony ma intiere godo mondo wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Adwa ni wago mbaka kuom lwedo nikech kanye miwacho na bende ni iyude lony mopogore opogore kendo ing'eyo lwedo maber. Ka wang'iyo lwedo nitiere kod fuoni kata lwedo chal nade, nyisa kaka lwedo chal kod tije matin mondo mi wadonje twak. Erokamano. Lwedo kuom surgery kata kuom thieth, lwedo nitie diriyo. Nitie gimiluongo ni surgical hand, machakre i ng'ut nyaka fingertips kata i lit lwedo. Then nitie anatomical hand. Koro kaka wan jothieth, ka wawacho ni hand, to wa mean lwedo kochakre ng'ut nyaka i lit lwedo. Mano gima lwedo en. Kendo tuoche mag lwedo gin tuoche mang'eny. Kochakre ng'ut nyaka i lith lwedo. Madaktari seche miwacho ni ng'ut, wawacho odwa chalo kama koso ma ok ogole duto te. Kaka ba oketi picha ni iluongo ni anatomical hand. Nikech gimomiyo lwedo kisomo tichomo kochakre ng'ut nikech gik ma control lwedo duto ai ng'ut, ai obwongo, kali ng'ut, kabiri lwedo. Koro surgery opog ga. Orthopedics opog kochakre ng'ut nyaka i lit lwedo iluongo ni hand surgery kata tuoche mag lwedo. Koro bwaneno ni to en lwedo wuon ma kuma koro tich wuon timre, lakini gima control lwedo to ai ng'ut. Koro mondo ng'ut iwacho ni the root of the neck. Matiende kanyalo demonstrate ka kochakre ka kabira nyaka ka, mano iluongo ni hand surgery. Koro kuom medicine mano lwedo. Lakini kuom anatomy lwedo to chakre i wrist kadhi kae. Kaka kawuono watimo surgery, koro lwedo chakre ng'ut nyaka i lith lwedo. Wang'iye chandruoge kata midhierni kata tuoche mopogore opogore mathoro mako lwedo daktari. Lwedo nitie gik mang'eny. Kendo lwedo yudo tuoche mang'eny kaluwore kod kaka en. Lwedo en complex. Nitie gik mang'eny mani lwedo. Tuoche mwayudo sana ma lwedo en mahinyruok. Nikech lwet dhano imotiyogo kendo en defensive. Matiende kata kidhi podho to lweti makwongo piny. Kata ka ng'ato dhi goyi to lweti misirogo. Imomiyo hand injury kata hinyruok ma lwedo en the commonest mwayudo kuom tuoche mag lwedo. Ka waweyo mano to tuo mar lwedo moro ma be luwo mano iluongo ni arthritis. Arthritis gin aina mang'eny. Lwedo nitie kod structures mang'eny. Koro gimoro amora ma affect those structures go chakre lwedo. Since lwedo be itiyogo mang'eny, nitie gimiluongo ni wear and tear, miluongo ni osteoarthritis be chando lwedo. Kendo tuoche moko be mayudo lwedo en tuoche miluongo ni infections. Infection be ng'eny lwedo nikech lwedo iwacho ni the first entrance to the environment. Kidwa ng'eyo gimoro to the tendency en lweti chopo mokwongo. Koro ka nitie infection, lwedo yudo mayot. Tuoche moko mag lwedo ma be yudre sana gin cancer kata uvimbe kata tumor. Matiende ni swellings mabedo i lwedo. Kendo maluwo mago be iluongo no compression neuropathies kata nerve problem kata problem ma mshipa makelo winjo gimoro. Maluwo mano be nitie mshipa mar ywayo miluongo ni tendon. Mago be nyalo bedo problem kaluwore kod gimiluongo ni inflammation. Koro magi duto ni hand surgery. Gimomiyo gini hand surgery nikech hand
is important. Hand care miyo ji tiyo maber. Iwinjo wechego nyakwara Mogi Ajwang', lwedo kare nyalo yudo chandruoge mang'eny mokalo maber ka warito lwetewa e yo makare, nikech kaka jo daktari owacho ni kapo nono ni ok irito lweteni maber to dhi yudo hinyruok. Onyalo bedo kod kuot, onyalo bedo kod tuoche kaka arthritis, onyalo bedo kod leche bende nyalo hinyore e lwedo ka. Waneno kacha bende weche mag tur daktari, nikech hinyruok mopogore opogore, weche mag kuot kaka nipimonwaga. To jomage mantiere kod chandruoge mang'eny mag lwedo, koseto kata krus, ji tentiere kod chandruoge mag lwedo? Sana lwedo affect ng'ata matiyo gi lwede. To kaka lwedo itich mamiyo dhano tiyo tich. Onge ng'ama ok ti gi lwedo. Lwedo en gima tiyo kochakre okinyi nyaka odhiambo. Makta jatuo kowacho ni obed bed rest, to lwedo to ok nyal rest. Lwete pod tiyo. Koro it cuts across the board. Lakini sana kuom hinyruok gin jomiwacho ni the young and active group, age group, the highly productive. But en joma pod important e development mag society, ng'eny gi bedo gi tuo mar lwedo koluwre kod hinyruok. E chandruoge mathoro mako lwedo na winjo kimulo chandruok mar arthritis daktari. Mulna kaka otimo lwedo kod gima nyalo kele e lwedo ka, nikech seche ma osedonje lwedo to thothne chandruok nitiere lwedo ka. Tuo miluongo na arthritis mar lwedo gi ng'eny. Lakini ma common iluongo ni osteoarthritis. Osteoarthritis luwre gi tich misetiyo gi lweti, koro lweti iluongo ni wear and tear, kata joints mag lweti rumo. Kaka imedo tiyo kode ka joints go medo rumo. Koro jomosetiyo gi lweti kuom ndalo mang'eny nyalo bedo gi tuo mar osteoarthritis. Ka in osteoarthritis kata tuo mar wear and tear kata tuo mar rumo mar joint, gimi kuongo bet en no joints matindo mag lwedo. Kochakre mogik, matiende the most distal, mogik, kaduogo chien, ima chako kuot. Ka gisechako kuoto gibedo grem. Bas maluwo koro gibedo no kinyal move, kata gibedo stiff. Koro kitemo yuayogi tiyudo ka gimoko. Mano osteoarthritis. Then tie miluongo ni inflammatory arthritis. Inflammatory arthritis nyalo biro sa asaya. Nitie nyithindo ma inyuolo to within a few weeks gi develop inflammatory arthritis. Koro inflammatory arthritis to cut across the board. Gima kelo inflammatory arthritis en gik mani dendi. Gima defendi mondo kik yud tuoche miluongo ni antibodies. Moko change. Koro characteristics gibedo mopogre. Kar gi fight tuo kende kata gi geng tuo kende, to gichako koro kendo gichako hinyo dendi. Mano iluongo ni autoimmune antibodies. Ma cut across the board. Koro ka in autoimmune antibodies tiyudo ka joint mang'eny bed affected. Lakini presentation mokwongo to ng'eny gichakre e lwedo. Nikech gi attack mainly small joints. Lwedo nitie gi so many small joints, koro gibedo affected mokwongo. Koro ibedo gi swelling kata kuot mar lwedo, obedo maliet, obedo stiff, ok inyal move. Kok obedo controlled in time to bang'e koro ok inyal tiyo gi lwetino. Antiere kod ranyisi mar picha ka daktari ma bende nyiso lwedo. Iwacho ni lwedo nitiere kod joints matindo mang'eny mokalo. Picha ni bende nyiso kidienje mag joints gi daktari, koso nitiere kamoro ma picha ni konyiso maber? Picha ni onyiso gik moko duto kanyalo chung' matin. Kaka magi mawacho ni joints matindo mag lwedo. Lwedo achiel kod gi mang'eny kochakre ka kadhi nyaka e wrist kata ng'ut lwedo gi ng'eny. To gin delicate kendo gin go substances mang'eny miluongo no cells. Koro tuo kodonje to ma ejiso maber kanyo bedo maliet miwacho ni inflammation. Bas lowre okuot oswell. Then rheumatoid arthritis ema iwacho ni the commonest bag inflammatory arthritis. Sana affect joints maka gumae. Bas bang'e spread koni kendo duogo koni. Ochakre joints mani kind lwedo kodhi mbele kendo duogo chien. Koro kantie rheumatoid arthritis ma the commonest inflammatory arthritis, gichakre gimiluongo ni synovium, gima luoro joint. Joint nitie gimiluongo ni synovium kata iwacho ni pocket mar joint moting'o
lubricant kata oil ma joint. Koro kae ma inflammation chakre. Kose chakre kama to inflammation o spread kadhi joint wuon to dhi chogo to nyalo spread out kodhi soft tissues. Koro bedo swelling maduong'. To koko thiedhe piyo piyo to joint bedo destroyed. Ochamo joint burum bas koro okinyal move joint no. Iwacho ni koko thiedhe mapiyo piyo to chama joint no motiek te magiko ne ibo yudo ni koro okinyal tiyo kod lwete ni to lwetewa ema thothne watiyo godo mondo wayud kaka wanyalo konyore. Imiyo ranyisi maber mokalo ni kata ka daktari wacho ni bede bed rest to lwete ni to nyaka chapni. Nitiere kamoro kanyo daktari mani wacho kacha ni jogo matiyo gi lwete gi mang'eny. Ji duto tiyo kod lwete gi mang'eny. Ok ang'eyo nitiere tiyo gi lwedo mang'eny saidi moingo mamoko koso. Tiyo gi lwedo en gima ber nikech lwedo ema miyo ji chiemo. Ko kitiyo gi lweti to kinyal yudo gimoro. To ka watiyo gi lwedo to nego wati ka wang'eyo ni lwedo delicate. Kata lwedo en gima onego rit maber. Matiende ni watiyo gi lwedo iyo madwarre. Nitie iwacho ni movement kaka lwedo nego bed ni iwayo kendo iweyo. Nitie kaka lwedo mako gimoro miluongo ni power grip. To nitie ka lwedo mako gimoro miluongo ni precision grip. Koro onego wati gi grips gi kalure gima watimo. Kok wadwa ni mondo wabed gi wear and tear kata joints go rum piyo piyo. Ka wadwaro gitimo precision nyaka watim precision. Kitimo precision kitimo gima powerful to lweti rumo piyo. Precision grip gin gik moko mitimo ma delicate. Kaka ndiko, kaka iwacho no joma go gita, kaka igo gita. Kata joma tiyo computer kaka idiyo keyboard onego bed ni idiye maber gi precision grip. Lakini itiyo precision grip i power grip to lweti nyalo rumo mapiyo piyo sana lwedo maduong' miluongo ni thumb. Ka imako gimoro dwani imak gimoro i lweti kama bas idiye mano iluongo ni power grip. Porise joma tiyo tich matek kata iwacho ni manual work ok onego bed ni mako gimoro gi tip mar lwedo nikech iyudo jomoko kata kotimo gimoro to make kama ni mano e style. Onego imake amaka maber i lweti tidiye kamano. Mano protect joints nikech joints go koro tiyo kanachiel. To kimake gi tip timake matek to joints hinyere. Kendo tich mwatiyo bo onego bed ni watiyo gi technology mandalo ni. Ka joma tiyo computer onego bed ni wa invest i soft keyboards. Nikech keyboard kidiye ahinya to tek to itich mitiyo piyo piyo to joints go rumo piyo. Koro en tiyo gi lwedo kaka nyalre lakini tiyo kode yo madwarre. Nyakwara Mugia Ajwang', kanyisi gani chenro mar penj laktar ni okadwa gani bai. Dong kori winjo weche ma winjo kako Dr. PA Nyakwara Mugia Ajwang'. Kare lwedo bende rumo. Iwacho ga wacha ni sol mar wuoche rumo. Nanga nauti lwedo bende nyalo rumo kendo nyalo bedo kod chandruoge mang'eny. Aka uyweyo to ka waduogo to abochako kod penjo ni kantiere kod penjo orna penjo yor SMS na 336 waduogo kikidhi mabor kikisudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit
visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God. Yeah. Because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wadwa ng'iyo ranyisi mabiro nyiso ni nitiere kod chandruok e lwedo kata nitiere kod hinyruok kata nitiere kod tuo e lwedo, kaeto wabo ng'iyo pogruok e kind chandruok mar hinyruok kata ranyisi mar lwedo mohinyore kod ranyisi ma tuo emokelo e lwedo. Nikech rem taneno ka kaponi hinyori entiere gi rem, ka nitiere kod arthritis entiere gi rem, kitiyo kode marach entiere gi rem. Koro wabo ng'iyo pogruok mag ranyisi gi. Daktari entiere kod penjo moro ka a wacho kacha ni koni apenjo ni ka inindo e lweti tibiro yudo ka okwot, then after some time to duogo sawa. Mano nyalo bedo ni entiere kod chandruok koso kaponi ni ninde lweti aming'a tibo yudo kokwot kata entiere kod rem. Mano nyalo bedo ni nitie gi shida moro. Nikech kawaida kata kalure kod kako onego bedi. Nindo gi lweti sana sana wiyi manindi lweti, wiyi ok pek. Koro sami nindi lweti to bang'e yudo ka lweti okwot. Kati yudo ka lweti ogo kaladhingi. Kati yudo ka lweti kala ni o change. King'iyo ti yudo nopogre makoni. Mago nyalo bedo signs, iluongo early signs. Signs motelo lweti nigi tabo moro. Koro kamago timre to ber mondo idhi ong'i lweti no. Nikech kane en gima ok ng'ati mbele to chakre. Ok onyal chakre kendo nitie gimokele. To gimokele nyalo bedo gik mang'eny ma en mnang'iyo ikinyalo ng'eyo ni en ang'o makelo tuono. Koro ber ka mondo ng'i idhi osiptal mondo oneni. Caroline wacho nitiere gimoro ma okwot e lith lwete to lokore rateng'. Lith lwete wacho nitiere gimoro mokwot to lokore rateng' to pasore. Mano nyalo bedo nang'o? Daktari nyisane gima nyalo timo. Okay, mano iluongo ni kuot kata uvimbe kata kansa kata tumor. Onyalo bedo mora mora kuom mago. Koro gima ber en gima okuot lweti iluongo ni new growth. En gima ne onge to chakre. Ok onyal chakre kende, nitie gima okele. Koro ber mondo odhi osiptal, ong'iye, onene nang'o. Nitie mana gik moko aina ariyo. Onyalo bedo no kuot to ken gima kelo tabo e del, to nyalo bedo no kuot to nyalo nya. To ber ka gimoro amora mokuot ing'iyo motelo kapok obudho. Kech ko yude chon bothiedhe tiwacho ni iyudo kiwa, matiende ni chango manyaka chieng'. To kobudho to nyalo kelo tabo. Koro ber mondo ng'iye maber, ogole, otere njo miluongo ni pathologist kata joma ng'iyo gino gi microscope onen cells ikinina mane ikonen thieth dhi nadi. Lakini en gima onego goli lwedo, ok onego bedi lwedo.
Antiere kod penjo machielo ka daktari dipenjna daktari ni to jogo mamine ahinya mathoro medo koke gi stick-ons gik ma wamedo ga kokewa kaka joma mine bende nyalo kelo chandruoge e lwedo ka joma mine otiyo kodgi. Mano en gima ong'e maber. Stick-on mokwongo ng'eny ji kidwa time tikuongo irudho lweti no, irudho koki no basi kete. Gima common ahinya monyalo kelo ka ihinyri kata maybe gori piny dichiel onyalo golo koki no bogol kata part of lit lweti no. Mano iwacho ni common injury. Omiyo nyalo bedo injury yo mayot. Kendo yo moro en iluongo ni infection. Ka in gi stick-on chance ma infection malo. Kata gimoro monego bed no ok infect the area nikech nitie gimiluongo ni foreign body gimoko onego bed kanyo. Oyudo chance ma donji dendi mayot. Kendo ka en gik lure chemicals bitiyo, chemicals be nyalo affecti. Ginyalo change the cell type mani ilweti kanyo bokelni cancer kata uvimbe kata gimo kuot. Gigo duto gin risks. Koro iwacho ni ng'ato dwaro ber to nyalo kelo tuo. Koro gima nyalo advice ji na kinyalo avoid stick-ons go ber mondo avoid gi nikech gin foreign. Iketo gi chemicals go maybe composition mar yo king'eyo ni ginyalo affect cells nadi. Koro ber mondo ka ng'ato nyalo to avoid kako nyalo. I believe ni ng'ato ka ng'ato nyalo avoid. Erokamano nya daktari, awinjo ka ng'ato we ita kae owacho wach mar ka ng'ato nyalo weyo to we no, abro wacho ni kako wacho. Antiere kod penjo machielo ka daktari, iluongo ni Dorothy owuok Migori, owacho kacha ni an gi tabu lwetega lokore ga rotenge. Lwetene lokore rotenge, tiende ga bende lokore rotenge to giremo, ok onyal wuotho mabor, ok onyal luoko lewni, ok onyal timo gimoro amora nikech lwetene lokore rotenge to giremo kabisa. Mano aparo kaka owacho, lwete lokore ratenge nyiso ni remo ok chop seche moko, to seche moko to remo chopo. Mano most likely kaka neno en tuo mar iwacho ni peripheral circulation system. Matien kaka remo ringo kadhi itielo gi lwedo. Koro okonego kawe mayot nikech en gima nyalo bedo progressive. Onyalo chakre mos to chopo kuma koro remo ok chop kabisa. To nyalo mi lus lweti kata tiendi. Ka ng'ato neno tuo ilano onego bed ni dhi hospital machon mondo timni investigation nikech tuoche duto inyalo thiedho lakini ber kichako gi chon. Koro chak chon odhi hospital ong'iye oyud tuo mondo thiedh. Penjo machielo wuok kuom Eric Ouma koneno chenro e gwenge mag Masogo, county ma Homa Bay. Hik 2021 ne oyudo kier e dier ot mi owilo chogo mar nungo. Okay, apani odhi e nungo abro mi penjo ne inyalo konye bang'e. Daktari wang'e ne pogruok mag rem mag lwedo nikech oyudo ni rem nyalo biro kotenre kod hinyruok, rem nyalo biro kotenre kod arthritis. Samoro ng'ato ntiere kod rem gi ere kaka nyalo fwenyo ni to nyalo bedo rem ma ok en mar hinyruok nikech pok ahinyora to lwete na rama kaka koro mwawinjogi. Okay, rem mal lwedo nyalo chakre mos. Matiende ni ng'ato nyalo chako winjo gimoro moneno na lwedo ni ok kawaida. Matiende iwacho ni discomfort. Samoro neno na lwedo ni kako winjo lwedo makoni opogre makoni. Mani iwacho ni early signs of a problem, discomfort. Bas kaluwo mano nyalo bedo ni winjo ga ka gimoro chuoyo lweti to weyo. Iwacho ni needles and pins. Winjo ka gimoro chuoyo oweyo. To nyalo medre makoro en gima chuoyo saduto. Iwacho ni pricking pain. On and off kata nyalo bedo saduto. Then pain manyalo biro kendo be nyalo biro kama lweti wang'. Iwacho ni burning sensation. Burning sensation nyalo bedo lit lwedo achiel duto kata lweti te. Bas manyalo biro bang'e koro en iwacho ni deep seated constant pain. Matiende ni lweti makoro onge giminyalo timo go. Koro rem chakre matin to nyalo progress. To rem go duto nyiso ni gimoro nitie marach. Bas kaluwo mano be nitie gimiluongo ni kaladhindi. Matiende ni lweti nyalo bedo ni samoro iwinjo olit ahinya, samo kata imuli ok iwinj gimoro. Mano nyalo nyiso ni mushipa kata ler mar kelo sensation
kata ler ma winjo nitie kama obedo pressed kata nitie kama ohinyre kochakre ng'ut kabiri lwedo. Samoro ok onyal bedo lwedo, samoro en ng'ut kata i shoulder kata mna malo ka tiwinje e lweti. Koro tuoche gi duto nyaka ng'i maber. Adwani mondo mwenye ne kaka itimo diagnosis mondo mifwenya ne ni chandruok en mane nikech wachoga pile pile ni okinyala thiedho ng'ato nyaka itim nonro miyud ni maa e chandruok. Thoth ne utimo nonro nang'o kata diagnosis? Tuo mar lwedo mokwongo dwaro wacho ni history maber. Matiende jatuo nyaka bibu pim ni kaka owinjo, kaka tuo nochakre, to kaka nochakre nyaka sani osebet komedre kata obiro gato lal, kendo gimo makotimo to kele. Matiende kawo proper medical history. Jatuo nyisi maber kendo moyangre kaka owinjo. History taking. Bas bang' mano nitie gimi wacho ni koro ipimo jatuo. Okay? Koro lwedo kaka ipimo, mokwongo ipimo to lwedo bet nadi. King'iyo lwedo. Ing'iyo lwedo ni be en kaka onego bed. Nitie gimiluongo ni finger cascade kata hand cascade. Ing'iyo lwedo ni onego obed kaka obet ga, en stiff kata ok move kata obam koni kata kocha. Bas ing'iyo the skin, ngozi be. Ing'iyo ni skin ni en kala machalre koso pogre koni. Bas bang' mano koro king'iyo to kimulo lwedo ni. Temperature ne chalre kaka onego bed koso temperature no malo koso en piny. To be sami mule jatuo winjo rem koso onge rem. To bas kisetimo kamano ting'iyo ni be nitie kamo mokuot kose onge kumokuot. Bas koro iwacho ni check passive range of motion. Matiende ni move lwedo tiyudo ka en o move maber, kose nitie gimo block, kose oko move at all. Bas bang' mano tipimo koro iluongo ni circulation checking. Koro ipimo no remo chopo nadi. I-check pulses. Madhi lwedo no. Then nitie kaka i-check bende sensation. I-check nerves nitiyo nadi, nerve nitiyo nadi. Nitie nerves mang'eny ma supply lwedo. Koro i-check zones mag giduto. Inyalo yudo ka moro ni piny kata moro ni malo. To kiyudo problem moro amora to then i-follow problem no. Koro i-examine in details. Kisetimo mano to kobo guide to be nitie picha monego go. X-ray kata scan monego tim mondo ong'e gima timre maber. To bende remo ringo to onego pim remo through radiology kata test mar X-ray. Koso konego tim. Kitimo magi duto to kobo guide problem ma ng'ato tibedo gimiluongo definitive diagnosis. Kiseng'en problem en kama exactly to thiedhe yot. En mani gima duong' ni nyaka ing'e ni chandruok en ang'o mondo miyud kaka ithiedhe. Daktari wabedo ga kod wach mani kadichiel idhi check up. Laktar mar wang' wacho ni dichiel diriyo higa ber kidhi mondo cheki. Bende ber gabera ka samoro dhi ir laktar ni chek na cheka lweta. Ng'iya kaka lweta chal. Koso nyaka ng'ato bed kod chandruok ma wane ranyisi mopogore opogore kaka makoro wanene picha ni. Okay, gima en ideal. Manyalo nyiso ji. Lwedo itul mar dhano. Gima pogo dhano gi le moko en dhano nyalo tiyo, nyalo manipulate items. Koro lwedo ber kicheko regularly. Mana kaka itimo medical exams regularly, lwedo be icheko regularly. At least every year onego be ni visit at the hospital mondo nen lweti tiyo maber kose. But anytime ineno anything abnormal kata bed mna matin. Kata kiwinjo gima ma abnormal kata bed mna matin tidhi cheko. Nikech lwedo matiyo maber kelo mwandu. Kendo lwedo matiyo maber miyo nyalo bedo go normal hygiene kata gimiluongo activities of daily living. Odiechieng' kodiechieng' nyaka iti gi lweti. Kata en mana ni dwaro income, kata mana rito ot, kata rito dendi, dwaro lwedo. Koro lwedo nyaka rit maber. Iluongo ni regular checks. Onego bedo regular checks, idhi osuptal, inyisi ka ober kata nitie gima rach.
wakawiyweyo seche mwakawiyweyo tadwa ni mondo mi waywani e pichano nyakwara Mugia Jwanga ine moko kuom chandruoge manyalo mako lwedo. Tiwinjo gima daktari owacho, waduto te wadwaro lwetwa, omiyo nyaka warit lwetewa e yo maber. Lwedo rumo. Wakawiyweyo ka waduogo to wadhi online ka nitiere kod penjo tinyalo go simu, anyalo rote machuok 236 mondo mi ipenj laktar. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Be jalno mohero dongruok ne ngima makin, para ne pap midhialo e Jo-Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo mating'o gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje 8 joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5 sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Aparo nyathi choluo temo miyo nopondo ne mamano. Mano nyiso nitie gimoro marach, to nyalo bedo ang'o? Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda Jo-Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo ng'ato mar rameny piny. Chik by gisoya but mar Harrier. Gimiya nyaka njaga. Mama. Sirikand kaunti ma Homa Bay ochunge tich Beatrice Akugo ma en apisa e migao mar ndara kod lowo ka itude gi monjo jafwambo Habil Onyango. Tulipoingia ndani ya nyumba tukapata kwamba vyumba vyote ndani vilikuwa wazi. Simu ambazo tulikuwa tunazipiga za wazazi zilikuwa huko kwa bedroom, lakini wao hawakuwa. Obila ma Nakuru nonek mar jaduong' ma jahigni 72 gi jaode ma jahigni 70 mayangore ni onegi gi jatijgi mar dala kendo orwak ringregi e kisima. For 8 months, we served with diligence and compassion, treating patients instead of gratitude. We have been met with humiliation and the outrageous label of ghost workers.
Jotije 382 manyocha ochungie tich e kaunti ma Siaya ni gin mabandia e sekta mar thieth ong'anyo ka kwedo kang' makamano. Kokalo yorewa mag tudruok kaka Facebook, inyalo oronwa ote bende wasea online. Ka itiere kod penjo moro amora to go simu mondo mi ipenj laktar. Namba mar SMS en 236000. Kokalo Facebook page daktari, antiere kod Janet Oyugi. Janet wacho kacha ni lwetene thothudhno ahinya nyaseche mag otieno konindo ka oteno e wiye, mana gima ni wacho cha. Kata wacho kacha ni kar okumbone junction lit ma ok onyal timo gimoro amora mateka. Finger joint be owinjo ka lit, kindly help. Okay, mago signs magi miluongo ni compressive neuropathy. Matiende nitie gimoro madiyo nerves koa e ng'ute kadhi lwedo. Koro onego bed ni ing'iyo to nerve ni obedo compress kanye kata gima diye en kanye. Nikech mondo nerve owuogi ng'uti bochopi lweti, nitie yore kaka gikalo e joints, gikalo e muscles. Koro ka gimoro nitie shida moro amora kuma gikale ni to ginyalo bedo compressed. Koro pressure mani nerve no ema kelo problem. Koro ma iluongo ni compressive neuropathy. Mang'eny sana e lwedo ko ai ng'ut. Koro ko ng'ato kawo story maber mare bopime to problem bo yudre, moko nitie minyalo thiedho gi yath, moko nitie manyalo dwaro ni mondo obed release surgically kata tim operation. Daktari, wach mar lwedo thothudhno ni aneno ka ng'eny mokalo. Antiere kod simu machielo kata ote machielo mowuok kuom Cynthia, entiere Siaya, wacho ni lwedene samoro thothudhno to remo ma bende ok onyal timo gimoro amora to bedo mapek mokalo. Kapok waduoko Cynthia yiena mondo mi akawi simb Millicent. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Hello, penj laktar. Hello, ma Jacqueline kawuok Homa Bay. Machiegni Jacqueline. Agoero kamano kendo aneno puonj kadhi maber kabisa kendo wamor kabisa, chenro ber kendo akwayo ni ng'ato ang'ata odhi mbele gi winjo penj laktar nikech en chenro makonyo ji kendo agoyo daktari kamano kabisa. To apenjo daktari niya, ati gima tima ahinya ni kakoyo ng'ich awinjo ka lweta to kalur kala ndi tiendega, mano nyalo bedo ni ang'o matimore. Otimi ka koyo ng'ich kende? Okay, apara winjo kaka jawinjo no openjo no lwete tho gi tiendene. Ahinya ka koyo ng'ich. Ka koyo ng'ich. Mano en tuo ma common. Nitie leche mag remo matindo matero remo lwedo to tero remo tielo. Lechego nyalo bedo go shida moro amora nikech kawaida ka koyo ng'ich to nitie gimiluongo ni vasoconstriction. Matiende ni lechego bedo matindo mondo o retain heat, kik lose heat to the environment, kaka kik ibed gi koyo mang'eny. To ka lechego nigi shida moro amora kata kaliba margi tin, to sama koro gi constrict kata bedo matin, to ema kelo shida mar remo no. Koro ber ka jatuo ni odhi osiptal ong'iye maber, nikech in medical terms iluongo ni Raynaud's phenomenon. Raynaud's phenomenon ima paro jatuo ni nyalo bet nigo, to kata ka en tuo moro amora mopogre ma to be oyudo kopim. Tuo mar leche matindo mag remo. Antiere kod Anne simu. An, hello, penja laktar. Hello. Machiegni? Ma Albert Luendo. Machiegni Albert. Mosa daktari. To apenjo daktari kama. Nitiere samo dichade dizine gik miduoko go sabunde dichade yeki. Nino kiduoko go. To kokemi kethore, njawore, chamore, nyamore, mani odonjo nadi gi lwedo nie. Oru ere kaka nyalo konyo mondo puonjwa ni to gin mage ma winjore kotiyo kodo ma okethi lwedo nie. Ai mar ariyo,
lwedo ochakre gi kanyi to gi kanyi niwach in gi lweti ka to in gi kopeni ka to in gi tok lweti ineno koro we are confused ochakre gi kanyi to gi kanyi daktari uketwa elea Erokamano ahinya yiena kawie simb an halo penja laktar mos ahinya awito an daktari awinjo penjo no mokwongo en mar sabunde gik miluoko go gik moko magiluongo ni detergents gin chemicals nitie ka ji react to chemicals mopogore opogore moko nitie ma chemicals ma strong moko nitie ma iwacho ni mild koro ng'ato ka ng'ato nitie reaction mopogore gigo kaka jawinjo no kako penjo neren en gimiluongo ni hypersensitivity reaction matiende ni lwete ok owinjore gi gik momulogo inyalo yudo nitie jomoko mamulo gino to bok tim gimoro koro gimaber kiseng'eyo ni gimoro affect lweti kata affect skin mari to gimaber en avoidance nikech onge kaka inyalo tieko hypersensitivity reaction hypersensitivity reaction en reaction mopogre ka ng'ato react to reaction no en defensive nikech mago e cells mabe defendi koro cells go overreact samimulo gigo nyisi ni gini dendi ok dwar gino bas lwedo kaka lwedo en japenjo do penjo maber awacho kochakre ni lwedo nitie gimiluongo ni surgical hand surgical hand kaka hand kaluwore kod thieth chakre itiend ng'ut matiende ni kata the shoulder en lwedo kaluwore go mano duto all round nyaki lith lweti tips mage inyalo yiena mano kawie simu kata surgical wadhi nyime hand inyalo yiena olal na wadhi nyime okay then anatomical hand ok tiga ahinya korka thieth nikech ka wakawo anatomical hand kochakre ng'ut lwedo nyaka lith lwedo to mano nyiso ni waweyo gik mang'eny manyalo affect lwedo ng'eny gik ma move lwedo kata leche ma mi lwedo move mbele mar kanyo emomiyo surgical hand en chochakre itien ng'ut nyaka fingertips all round kata bele chien koki mago duto lwedo antiere kod simu halo penja laktar my road machiegni Rose but on the left side kanera maram ro yuje jako ringa kochope jo jako kalo nyaka mita odi on the other side to oremo kabisa in fact onge gima nyalo gatimo kata luoko becomes a problem utieno ni tiwije ka koro olita kabisa to makanya kamuta te kabisa to bisedhi e hospital okay nasedhi hospital ing'isa na go x-ray of the shoulder onge gima onowach ni shoulder na onge gimoro but ing'isa na chaka go x-ray ng'uta koro x-ray mar ng'uta manowach ni en arthritis mochakore gi ng'ut kore marama kata ka uno nachaka dok hospital ing'isa na dhiago kendo hip bone kod chonga en gima rama maber onge gima nyalo timo daktari tuo miwacho no en kaka oyude no tuo machakre lwedo to ringo nyaka ng'ut nyiso no oluwo nerves en tuo ma nerves koro tuo wuon ok ni lweti tuo wuon en kuma nerves go chakre nerves madhi lwedo duto chakre itiend ng'ut koro shida wuon ni ng'uti lweti ena iwacho ni referred pain tuo luwo nerve kobedo pressed ng'uti nyaki ilweti koro thieth mari onego bed concentrated i tuo ma ng'utni koseyude nen kanyo to iluri gi daktar moyudo tuoni nikech daktari moyudo tuoni ong'eyo kaka bo thiedhe to ka ochopo kata kuma wacho ni koro ok onyal to ng'e kaka obo rifai koro nitimo maber odhi hospital at least tuo oseyud koro kik iwe luwo thiethno mondo tuono othiedhe maber
Daktari ni wacho gimoro ma pani nitiere kod pek ma owinjore mondo milene ni kwara mogia jwang ni koseyudi chandruok nitiere kanye koyude chon to thieth nitiere wamula ne thieth mag tuoche kata chandruoge mag lwedo. Okay, tuoche mag lwedo gi ng'eny to giduto gidwaro thieth. Kata obed nan symptoms kata kaka iwinjo tin machalo nadi giduto gidwaro thieth. Koro thieth low record exact illness. Nikech kata injury ka wachako hinyruok inyalo bed ni hinyri matin to koko thiedhe to kumo hinyre no koro nitie ka germs donjo go idendi manyalo affect lweti duto. Koro gimoro amora matin nyaka ng'i bu thieth. Koro thieth mar lwedo lure iwacho ni multidisciplinary. Matiende ka sasa mi hinyri to joma thiedhi ng'eny ok thiedhi ng'at achiel. Nitie thieth miluongo no non-medical treatment. Low record kaka lweti chal inyalo keti pi maliet, pi mang'ich, mane wachon hot or cold therapy. Ma inyalo kata nyisi kaka itimida e ot kata dala. Kendo nitie kaka inyalo luok kuma hinyre no kata kuma lit no gi miluongo ni antiseptics kata antibiotic solution. Ma golo germs kata mono germs chopi lweti. Mani luongo ni non medical. Then nitie medical treatment. Ma kalure kod kaka iwinjo inyalo mi yath mathiedho symptoms to nyalo thiedho the primary problem be. Kantie infection inyalo bi antibiotics. Kantie rem inyalo mi yadh rem kata yath mamono inflammation. Miluongo non-steroidal anti-inflammatory be inyalo mi kata Panadol kene nyalo thieth. Kantie kuot inyalo mi yath ma duoko kuot chien ma okel kod inflammation. Then nitie jo miluongo ni therapists ma be nyaka bed engaged. Sasa ma gimoro timo lweti exercise en important nikech ka ok otim exercise to lweti no nyalo chango to chango makoro onge movement. Lweti kok move ok inyal tiyo kode. Nikech mondo iti nyaka iyaw lweti imak ikidigi moro. Koro therapists bedo involved. Nitie jo miluongo be no physiotherapists. Physiotherapists be tiyo i lwedo. Kalu record gima ingo. Then apart from that and medical treatment nitie surgical treatment. Kalu record gima ni lweti. Kata en injury, kata en inflammation, kata en gimo kuot. Nitie surgical indication. The surgical indication ning'eyo mana kong'e tuo wuon matiende from the beginning. Koro obedo projected to thieth bo bedo machalo nade. Daktari thole maya wanga kata kamano amor mokalo kendo duoko niero kamano mathoth kuom bire chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Iwacho nwa kacha ni lwedo rumo mana kaka tie mtoka rumo lwedo rumo mana kaka gik moko ti lwedo bende ti to ber ka warito lwetewa kaka dwarore. Kiwinjo gimoro amora ma ichich godo to tem matek ine laktar. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi moro no dwa penjo thuolo ng'ade inyalo yudi kanye. Natiyo hospital miluongo ni Kenyatta National Hospital. Department of Orthopedics, unit ma hands, hand surgery. Kendo inyalo yuda Mata Consultant Clinic or Nairobi Spine and Orthopedic Center, mantie 40 Suites, Upper Hill, next to Kenyatta National Hospitals. Kuondego duto ka ng'ato penja, to nyalo yuda mayot. Aduoko ni erokamano makende. Ang'e ni dich tiyudo thuolo ibire penj laktar, waduoko erokamano mang'eny. Erokamano ahinya. Ne daktari marwa Dr. PA waduoko ni erokamano mathoth. Ne jogo picha mawa wantiere kod gi studio ka, ne jogo mochung' ne duola nyaka taya aduoko ne erokamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni warit lwetewa. Ani longa ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti uru masane.